molo adwa wuoyo gi joluo man Mombasa. Jaluo no chako donyo Mombasa kawuono, adwa wuoyo gi jo ODM ok joluo. Jo ODM ema adwa wuoyo go nikech chama tetete bet ga magi bed gi president tok gi bed gi higni mwa bet godo kaka ODM. En chama mane mosebet. Kanu nokelo serikal, kanu bet higni 20 ok ochopo. TNA obedo kanyo chopo. Nyowan ki mar Uhuru Kenyatta na Jubilee otiyo higni adi ok ochopo kuma wachope. To ikwa 20 gibed higni mag mich mar Jehova Nyasaye. To mich manyo miwa go thuru Raila Odinga. Mich no awating'e mwago kura mar mich no. Wadhi go kura ne mich mar Raila mani Nyasaye omiye 2027. Ritari tibiro neno kaka kura no dhi gore. Odhi gore ne kama nyo Raila wewa. Jomoko tu wuoya kaka an gibiro yuda kanyane dala na ka ok moyuda sani. Ng'ato biro na dala na ka giwach mono ni kika go kura kuma nyo Raila weya. Ok abi winje. To joma chal koda kama ng'eny to gine joma goga kura. Joma tino ka undonge moko biro haya dhi tiyo Migori, moko dhi tiyo Siaya, ata go kura ne kama nyo Raila weya. Omiyo na wacho ne jowa kaka community to moloyo kaka party wa mar Orange, machunga riyo. Ing'eni ng'ato nomayo modhi gi machunga chiel. Mwa bedo machunga riyo. To machunga riyo no omiyo wahawi, omiyo wabedo higni 20. Omiyo an adwa wacho ne joka nyanam ni waridro kanda. Onge maber, sirikal maber mwabiro neno molo monyo wewa ni to onge. Sirikal chalre te. Kanek to sirikal te neku. Kata Muma Nyasaye wacho ni ka ng'ato dwa ketho tendi manyamiyi ni to ng'ani nyalo time nade. Dongo wacho ni nyalo tieke. Nyasaye penjo. Openjo Muma wacho ni Muma kamoro wacho ni nyalo tieko ng'ano nikech telo Nyasaye osemiyi. Omiyo an wacho ni wan kama nyo wewa ni anto bene ndala na kabru wuko kagu kinyi itera gi mtoka nani tadhi kama goe kura Arena Community Hall kacha. Ago kura go kinyi ng'ama dwa chanda kama dhi gocho ni kabe governor be ok dhi chanda ahinya. Abiro yudo laini tari tago aga kuchena te nyaka ni mjumbe.